Ka wadhi nyime, en ni gikone to duond od burano ero mar Jubilee ochiwo otiko ne jathum Kevin Mbuvi Kioko ma bende ong'ere kaka Bahati e laro kom kar chung' od bura ma Mathare e yiero maduong' mabiro. Bahati ma bende duond od burano ero yande nosemayo otiko ma kamano ero obedo kod mor mokalo e kinde ma bende nochako chiwne otiko ma kamano kendo osingo biro tiyo ne oganda jo Mathare e yo makare poni obi obedo kaka jood bura ma kono ero. Odwoko erokamano ne Ker Uhuru Kenyatta kanyakla kod moluor Raila Odinga kuom chiwo thuolo ne rowere pacho kaendi e laro kome mopogore opogore e yiero mabiro. Bahati koro biro piem kod jochung' mamoko ma bende oriwo kanyakla migosi Anthony Oluocha mano ero ma ochung' kod otiko mar ODM e kind jochung' mamoko e laro kom ma kamano ero. I have my ticket and I'm in the ballot as and I'm in the ballot with the Jubilee ticket and I can promise that I'm the next member of parliament, Mathare. And thank you so much to my party Jubilee for the opportunity to run as in the Jubilee Party as a member of parliament.